iduoki e tich. Physical presence no ema miyo samoro kata jo piny nyalo engage kodi. Koro public engagement and opportunity mar konyo jo piny understand kaka county tiyo, especially e counties mabe waseneno ni offices mag communication bende ok kony counties go. Koro governor ok nyal bedo ni en odwa ni mondo run county outside the county public service center. Ike wasewacho ni CPSP en very very important. Kanye kama tije mag county itiye. To bende nitiere gigo ma governor ok nyal timo ni koro kaka contracts gigo ma itimo mag county ma facilitate tije mag county ni timo outside the county government. Structure mar Kenya ka onyiso wa mana ni county liaison offices te wasewacho ni almost all the counties ma Kenya ka gin go office Nairobi. Mar jo Siaya kama nitie ne wadhi kanyo chiema ne wayawe kendo samoro wajaromo gi kata governor kata gi officers mopogore opogore. To failure to address this issue kendo winjo speaker ko loso maber kendo wacho nyaka jima waselosi. Failure to address wach mar presence mar governor ni ingeni is a ground of impeachment. King'iyo article 181 of the Constitution of Kenya. Wasewacho ni gwetao kata absence mar governor nitiere about 4 sections. To one of those ma wawacho en impeachment. To grounds of impeachment ingeni wacho kacha ni abuse of office. To nitie nyaka gimoro miluongo ni gross misconduct. To sama koro inomi tich monditi kata kama koro wanti establishment mar RMS ni koro VOJ eno ko biga office chulti chule samoro kata kimanye jipenye to odhi kanye okodwa wacho kama entie tije midwani mundo tibe okoti ang weyo office na dier. Omyo the office of the governor is a very high responsibility office. En office ma ok wanyal kao ni kori onge. Jo Siaya anyalo engage market mana petition. The only challenge en ni petition ni odhi drop embele speaker. Tieni speaker to kaluwore gi wach mose kako se loso to koro miyo wa gimilongo ni conflict of interest. To be wacho wach mar petition manyiso ni chal ka gima jomoko oseoro petition Siaya. Nitiere group moro no oro petition joma mokalo chien. Kane gidhi bando ng'eyo ni governor margi ni kanye. Mano is within their constitutional right. Kendo gin gi opportunity mar mondo odwok gi. To ka eber to petition no should be executed a yoma clear. Makata speaker should also be at the forefront. Mar mondo o build capacity, o build the confidence. Mar jo Siaya in the county assembly. Nikech ene jatend county assembly. To be waseng in the absence of the governor wase with the magote, then the speaker can act for a period of 60 days. Within which then a by-election mar governor and deputy should be called. To mano katimre, to bende wan gi other precedences mabe waseneno. Governor Manakuru bende no lal modhi kumoro ma bende wawinjo mane karane en America odhi konyore to ji ne ok ong'eyo ji ng'eyo mana ka ji penjo, but based on penjo and advocacy and ger mane jo Nakuru gi jo Kenya te wuok godo nonyisi kama governor gintie. Counties moko be waseneno kaka Maturu kana ndalo moko odhi adhia for almost 2 years ka onge deputy governor. Ni en koro daka piny moro loka kucha. Wacha nen West Pokot. Nen West Pokot. Mane odeputize Lonyangapu professor. Yes, correct. West Pokot. Ni en koro onge. Si achuni be ma MCA moro nodak mana Jaman ka. To dongine ka koro special species. Omiyo magi gin precedences VOJ ma ok beyo. Koro challenge mabende nitie en ni kata kawa lose article 181